Oimore kendo machiegni e weche manyien mag Oimore mana e Ramogi TV ingeso ni mokwongo mar dwe mar auchiel kuma wamenyo chenro mag siasa kanyakla kod dongruok e gwenge mopogore opogore ma pacho kendi. Kawuono bende wantiere koda chenro marwa mar mine wacho kaka wuono wagotwa kata watwa koda miyo miluongo ni Jane Anyango mabende konyo joma mine kanyakla koda mago kanyero joma nyiri e kar dak ma Kibra. Weche ma omiyo peko dhiambo masani gin magi. Wezi ambia watu wasitoe at the same time waombee barabara, waombee maji, waombe shule zitengenezwe. Itakuwa haina maana because unaongea na lugha mbili. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua omedo jiwo paro mar chik mar omenda kowacho ni biro konyo e siro chenro mag dongruok ma pacho ka. Korokao kasepulka every 2 weeks wadhi e constituency machielo. Ni kar wuotho e ndara nigi buogo ji ni kikubi kikutem kikuchaki to gidhi gin bende gimany jogi gichoki gikoni o register. Duond buch ODM okaso chenro mag tego tiendene e kaunti ma Homa Bay kotemo thiro ng'we UDA mandiko jokanyo e gwengego. Minot manayudo nodhi mokelo ne kansa moro e kore ma temo thiedho motamo mat long last tetanus. Koro naneno ka mondo mia faida no chalo gima an makoro duoka chien. Jopur ma Migori ojwango ndawa kalure kod midhiero mokelo kendo koro gidonje pidho cham. Machiegni kendo nyinga Jai Lieta jaloko marwa en Belinda Adhiambo. Wechege bende iyudo kokalo e mbui wa mano mar YouTube Ramogi TV ka ote magi ichuolo no kokale live marwa mar ote machuok ma en 23600. Machiegni jalup jatend piny Rigathi Gachagua okwayo jopiny mondo osir lwedo paro mar gero udi manego gi oyweyo mano kaka yo mar konyo piny owacho chualo chenro mag dongruok. Gachagua bende okwayo jopiny mondo odhi nyime kod chulo usuru kolero ne piny Kenya nitiere midhiero kalure gi gope ma piny owacho ma Jubilee nokao. Chris Owino miyo waler. E okenge mar neno ni jopiny orwako chenro mar gero udi manengo gi ogonyore, jalup jatend piny Rigathi Gachagua otero ote makamano e kaunti ma Kitui kendo kwayo jodak ma Ukambani mondo osir chenro no. Kaolose skund sekondar ma Charles Lwanga e kinde nyasi mar solo omenda, Gachagua ose piny owacho mar Jubilee kuom midhiero ma oganda jo Kenya kalo e sani kalure kod hola madongo mane gikao e pinje ma oko. Ukijipata kwa shimo ndani huwezi kuendelea kuchimba, unasimamisha kuchimba ndio uangalie vile unaweza fanya nini. Sasa tusipochukua ushuru mheshimiwa itabidi tukope, na tukikopa lazima tulipe, na hiyo ni maneno hayawezekani. Ewi mano Gachagua wacho ni okende mar konyo piny owacho chualo chenro mag dongruok en ka jo Kenya duto ochulo osuru, gino ma omiyo nyaka gisir lwedo paro mar gero udi. Wezi ambia watu wasitoe at the same time waombee barabara, waombee maji, waombe shule zitengenezwe. Itakuwa haina maana because unaongea na lugha mbili. Kwa one side unasema watu wasitoe ushuru, leo unasema tunataka maji, tunataka barabara, shule iko shida. Then how do we do it? Let's be truthful. Gachagua otiyo kod thuolo makamano mar jiwo jotelo duto ma ok gwenge mag Ukambani mondo biosir lwedo paro makamano e kinde ma ibiro chwale e od bura. Kila Mkenya anataka house. And I don't know, even me nataka nyumba additional. I have one. I don't mind an additional one. But can we make sure that we get this house in a way that we don't really harm our people? And I want to tell you, Your Excellency, once you get those two right, utasikia hata mbunge utakisikia maneno. Lakini kama itakaa vile imekaa saa hii, Your Excellency, wengine lazima tutatoa swali kwa mbunge. Gachagua ote ne limbe makamano kod jatend migao mar somo Ezekiel Machogu, jatend migao mar limbe Penina Malonza kod moko kuom jood bura ma ok gwenge mag Ukambani. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.
Tend duond bura mar ODM ochako keto kenge mag tego duond burano e kaunti ma Homa Bay kaka yo mar temo thiro duond bura mar UDA ma osebedo ka sotiende e kaunti no mano kalore gi chenro mag ndiko jokanyo manyien kod yiero mag jotend UDA ma bende dhi nyime e kuonde chung ute buche mayudore e kaunti ma Homa Bay. Kaka jafombo marwa e kaunti no Ali Abich lero, UDA osebedo ka dhi nyime gi ndiko jokanyo mage e kaunti no, gino machal ka gima muoro i jood bura mago mag ODM e Homa Bay County. Chakre dwe mar ang'wen higani, tend duond bura mar UDA e kaunti ma Homa Bay osebedo ka bago rombe ma opogore ka gitimo yiero mag jotend UDA kochakore kor gwenge, ka ndiko mag jokanyo manyien bende gidhigo nyime e kuonde chung ute buche ma opogore, chenro ma itayo gi rowere mag UDA e kaunti no chiegni juma ka juma ka gigeto ndiko jokanyo 300 kapok yiero manyien ochopo. Kendo wadwa chako wuoth manyien. Wuothwa mwadwa wuotho wadhi chake ward e polling stations nyake ward te. Wadwa make sure ni wang'ni UDA party nigi jochung' mokalo 3 e ward te, ward 40. Wantie gi wabunge mokalo 8 mochung' e constituency gite. Wantie gi senator mochung' gi UDA. Wantie governor madhi laro kom gi UDA. An wach manago ni nwaneno ka UDA osebedo strong e ground kendo kelo liet ne opponent mamekwa. Juma mokalo josiasa mag UDA e kaunti ma Homa Bay ka otelnegi yodoyo wede kod matino gendo ne obago romo mar ndiko jokanyo mag UDA kar chud bura ma Kasipul, romo mane obagi Ramogi Chiefs Camp. En thuolo makoro wasedonjo demokrasi ma ng'ato ka ng'ato biro yiero chama modwa wuothe ka wang'iyo ni chama no jatende maduong' mamalo en ng'a. En thuolo makoro nyaka wabed jomolony. En thuolo ma nyaka koro wakwer jomoko ni kar wuotho e ndara ni gibuogo ji ni kikubi, kikutem, kikuchaki to gidhi gin bende gimany jogi, gichoki, gikoni o register. Omiyo ne wabiro ka mondo wachwal wachneno mondo jowa watimnegi kisera odonje chama mar UDA nikech en chama maloso sirikal. Waneno ka nitiere dongruok mang'eny mosebedo nyaka nyocha wachak tijni. Nyocha nwachake kwa romo ji manok e hall, kawuono hall no waingo. Omiyo koro wachako wuoth makoro wadhi romo gi ji e papa piaya. Nyiso wane jopiny oyie donjo e chama mar UDA. Gin rombe machal ka gima oloko yo kuom jood bura mag ODM ka odiochieng' manyoro tend ODM e kar chud bura ma Kasipul ne odhi Ramogi Chiefs Camp juma achiel kende bang' romo mar UDA kama jatend kweth manok yod bura Opiyo Wandayi ne ogolo chik ne jood bura mag ODM e kaunti ma Homa Bay mondo ne ni obago rombe mag ODM e kuonde chung ute buche mag-gi bang' jumbe 2 ka jumbe 2 mar tego duond burano. Wadwaro ni koro kawo Kasipul ka every 2 weeks wadhi e constituency machielo. Every 2 weeks mjumbe ka mjumbe ma oyier otiko mar ODM manie od bura Nairobi kucho nyaka kelnwa program mamare. Kokikelo wabro miwa wegi. Pile wan wang'eyo ni kama en stronghold mar chama mar ODM Kenya mangima en Homa Bay. En Homa Bay to kicha kod Kasipul. Today we are making a statement in Lugis that ODM remains our party. Ano mono gi nyiso nuto en ber mane manitie e Kenya Kwanza kod ODA mawano kwaneni. Moko kuom jood bura mag ODM manoyoro e kinde romo makamano oramo ni ok gibi yie mondo duond bura mar UDA obed koteko e kaunti ma Homa Bay kane giyiere mar medo tego ODM e kaunti mangima. Kao kwadwa gimoni UDA kidhi dwaro chiemo teme ati wengine wanapewa nafasi ya party recruitment tujaenda Sugoi. Hapa ni kwa odi abiro karakodi kami mgibuo tukendo abiro bede ODM CJT odiechieng' te otieno te majo uneno pondo gotieno ka uneno ka pondo gotieno momiyo gidhi kuma wakia.
kaunti ma Homa Bay ni kod jotelo bura mane oyier gi jatend piny Kenya William Ruto e sirikande kama oting'o jagoro ma ongirore e bad migawo mar arita Laktar Raymond Omolo, gavana machon ma Nairobi Evans Kidero mane oyier, jalup jatend migawo mar ohala e pachoka ka jasiasa Martin Ogendo ne oyier, jakom board mochung' rango chiro mar rech e pachoka Odoyo Wede, jakom board marango chenro mag pi e alwora mag Nam Lolwe, Lavenda Ojala, director duol marango dongruok e alwora mar Nam Lolwe e kind mamoko. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Wawuok Homa Bay wadhi nyaka Bondo kuma jaod bura makono Gideon Ochanda oyango chenro mar siro chiemb jopuonjre ma joklas 12 mantiere skunde mag piny owacho alwora ma Bondo. Chenro no geto reso jopuonjre ma somgi siko rochore ka gilewo chulo omenda madwarore. Kanolose skund sekondar mag Gota Biero, Ochanda nolero ni omenda maromo $50 dhi konyo joklas 12 kende mondo res sombgi sama giikore ne penj maduong' mar KCSE. Japuonj maduong' ma Gota Biero Jane Opondo norwako chenro no kowacho ni biro kelo funyruok ne jonyuol e kinde ma jopiny ywago pek mar ngima. Anyalo choroni jadiyo kadhi. Anyalo choroni amedariyo mo. No ama kasembo kiarni gia gime kucha. Obedo ngadonga kanya. Odwa ka. No. Gimitimo ga konyo alango. Nyithindo mag form 4 gin 90 to nyathi ka nyathi oyudo siling 10,000. Pes lunch mar higa en siling 12,500. Mano nyiso ni nyathi ka nyathi odong' gi siling 2,500 e higa kende. Ma biro miyo nyithindo gi bede school throughout ka gichiemo e skul kae mok gimoro interfere kodgi. Jopuonje bende biro puonjo gi kendo ang'eyo kendo an gadier ni results mar nyithindo gi nyaka dhi improve. Nikech sani en dwe mar 6 piny gi dhi timo dwe mar 11. Obire sama chon kendo wacho ni timing mare no was very good. Chien kacha nyichani nakonyo ga jonyuol chulo pesa mari chulo chiemo e secondary day schools. Ne opogore ga jonyuol chulo nus ta chulo nus. Kinde mwantiere sani nyoni tire lokruok. Wabedo kod jopuonj heads mag schools wano nyaka bedie gi lokruok matin mar mondo mi wachorgo performance. Nikech jomoko gi chien kacha ne ka koro migi pesa to jobedo mayom ok ti matek. So this review mwatimo sani en mar mondo mi next bang'e koa higa manyien to nyithindo duto wabiro keto kaluwore kod kaka gitiyo. Mama tiyo matek mayudo marks maber e kende mabiro donje list mar joma bedo supported. Ndawa medo kelo midhiero mathoth e piny mangima kaluwore koda tuoche mokelo kata mago majimbore nikech ndawa. Ne ka piny hinga odiechieng' kedo gi ndawa mano tarik 31 dwe mokalo. Thor mar wach ne en mar bero pidho chama ma dhano nyalo chamo kaka oganda kar mondo gipur ndawa. Kabende gisani riwruok mochung'ne weche thieth e piny mangima WHO oyango ni ji mahao milion 350 onge chiemo moromo e piny mangima ka heka milion 3.2 mag puothe tipidhe ndawa. Lope mipidhe ndawa omedore kod 19.8 e pinje Afrika kendo heka 15,441 opidhi e ndawa e Kenya kae. Midhiero mar ndawa osekelo thoe ne ji milion 8 e piny ngima kendo ndawa osethiwo chenro mag dongruok kabende ikwayo jopur mondo pidhi cham mar ndawa kendo idwaro ni sirkal okaw okang' mager mar thiro pur kod tiyo kod ndawa. Kotenore kod sigana no en ni kwan jopur maweyo pur mar ndawa kaluwore koda midhiero mokelo kendo donjo e pur mag kothe mamoko medore e kaunti ma Migori. Maloyo jopur 2,000 oseweyo pur mar ndawa kendo donjo e pur mar kothe kaka mag oganda. Jojuma miyo sigana no matut. Piny mangima kedo kod pur mar ndawa ma osetudi kod midhiero mathoth ma oting'o tuoche. Lipot yango ni kata bed ni pur mar ndawa odok piny kod 15.8 e piny mangima. To pinjego mag Afrika pur mar ndawa oidho malo kod 19.8 e kinde mar higa 2005 nyaka 2020. Piny Kenya
en namba biro kuom pinjego mag Afrika ma pod pur ndawa pod nitie malo. E piny Kenya, kaunti ma Migori en achiel kuom counties ma jopur mathoth osebedo ka puro ndawa. Kata kamano, karwe kod kampen mar tieko pur mar ndawa, jopur malo 2,000 oseweyo pur ndawa kendo donjo e kothe mamoko e kaunti ma Migori. Miya donjo e pur niang', kata sani an gi niang' moko mane dhot kani kende. Pewe kun mancha wabete yien na dhi arwake niang'. Kore doka niang' na at least an gi faite ni. Francis Onyango Ndiala, majigni 43, mawuok e sub-county ma Uriri, e kaunti ma Migori, en achiel kuom jopur ma oseweyo pur mar ndawa kendo donjo e kothe moko. Achako puro ndawa 201 ka atimo class 8. To nyapure nyaka 2020 no. Nima nyawe ka luore ni gishida moko matindo. Bola mane wang'e ndawa pod ochung', kata kamano osebedo kok ti kode bang' weyo pur mar ndawa higni mathoth mokalo. Onyango wacho ni ne oweyo pur mar ndawa bang' wito min ode kaachiel kod owetene 2 ma thogi ne obiro nikech ndawa. Wakati ma abedo katiye gi minot manayudo nodhi mokelo ne kansa moro e kore ma temo thiedho motamo ma at long last eto notho ato pod adong'. Koro naneno ka mondo miya faida nochalo gima an makoro duoka chien. Oyepo to nero ka brothers na gi nok gin joma madho ndawa machodo ka nyaka baba na ne pod ngima. To ka pur ndawa ni obiro koro giyude easily ma gibed addicted to madho ndawa ni. Monego ni aboyegi no bed affected. Sani odong' kod osigo marito nyithi kiye buora. Maduong' to notho gi minot te, do nowe nyithindo 5. Nyithindo 5 nowe yawuoyi 4 gi nyaka 1. Ginasetemogi ma ng'ato ka ng'ato to osetieko e level mar secondary. Mana mag brother na machielo ema pod dhi gine high school, nyako maduong' ema sani university. Lipot yango ni atama labich mag bunge ma iketho kod ikelo kod pur mar ndawa. Ikaushago gi yien, to ka yien onge to pur ne tek. Koro kapimo yuto ne gi nyiewo yien mondo kore katiye, nyayudo ka onge gima dhi faida madhi yude. Kumo tiyo kod nyithindo wechego mag pur ndawa en achiel kuom gigo ma osemiyo bende pur mar ndawa koro osedok piny e kaunti ma Migori mangima. Lipot yango ni maromo nyithindo 1.3 itiyo godo kuondego mag pur ndawa e piny mangima. E seche moko kuom jopur mag ndawa weyo purni, moko kuom jopur to pod okwamo e pur mar ndawa. Asepuro ndawa kuom higni madhi 6 to pod apure nyaka sani. But berne okonya chulo school fee nikech apuonjo nyithindo. An gi nyithindo school fee okonya. Tuochego pok aneno momiyo pod adhi mbele pidhe, but nokonwa ni nyithindo emoko nego bed ni watiyogo machiegni e ndawa. Lipot yango ni bedo ni piny owacho ok osechiwo kothe mamoko kendo manyo chiro ne jopur ma inyalo use kothego ma gimiyo jopur osimo kuom jopur koro pod okwamo e pur mar ndawa. Pod ikelonwa gi mos kaka sani nyocha gikelonwa avocado mobedo grafted, wasepidhogi koro pok gike kiwango mwanyalo yude profit mondo wawe ndawa. Gimomiyo ndawa no berna nikech apure tayudo pesa dichiel but tiang' budho. Pur mar ndawa osetudi kod tuoche mathoth ma oting'o mago makobo, nok mar chiemo kaachiel kod kethruok mag alwora. Juma, Ramogi TV, Migori. Siganano mar Jojo makoe kaunti ma Migori ema bende terowa e yweyo wa mokwongo. Ntiere koda moko kuom ote magi iwacho ni jela ne ni makare sana kendo bolo wach ndawa Migori dhi medo wa chiemo makare e yor puro cham kod kothe mamoko mopogore kod chal ma bende ndawa kero. Manotis tinga mar Rapogi Kanyam Kagero kamana inya kuom ote ni. Ramogi TV kila ng'ato nigi ratiche, koro jo ODM weredo nwa kamano. Iwacho ni bende inja UDA to jomo
moko buogo ngimani. Mano kanyiro min kobuya kantiere mawego. Ka bende ote machielo en mari iwachona ni makare kabisa. Jackton Olwa Odando Wodimbo Nyamonyero kamana inya kuom oteni. Bende aneno mari kendie iluongo ni Adori kantiere Lambwe. Boss Wood Adori kantiere Lambwe. Iwachoni imor koda weche manyien bende kaka gimedo donjo. Wadhi e yweyo matin to ka duogo wabedo koda chenro marwa mar mine wacho. Sasa ya mawagamo muya wayudo ngima. Sasa ya mawayudo rieko wareso ngima ng'ato. Dr. Satiriosus onego beni lorore, foramen oval onego beni lorore. Penj laktar kelo ng'eyo matut, gero ganda gi puonj mokinyal yudo kumora mora mag weche thieth. Diwacho ni gima koyud chon, tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani. Kata inyalo ywa tole nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Could have been done with your part of the bargain. I cannot. You bail out now. You get nothing. Follow the story of Yokubu who blackmails his neighbor. No one is too poor to have something to give. What are you talking about? Wait, please. In addition to everything else, he commits a sexual assault against Stella. I know you've been sleeping with my son. He did it. Who did what? He told me he was going to kill me if I told anyone. What are you doing in my house? We are pregnant. How sure are you the baby is even yours? Now Stella is pregnant and a lot more truth is about to come out. There's this secret. Ubako magini kupatiana story na to suspense. We have another brother. View Sasa brings you an exclusive series, Dreadful Twist. Is bad breath getting in your way? FreshMed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath, and healthier gums. For better oral hygiene, try FreshMed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Jen Anyango en miyo manyinge ong'ere ok pacho kae kende to nyake pinje maoko kuom tich motimo kod nyithindo manyiri kanyakla kod joma mine e kar dak ma Kibra. Tije kokale riwruok mar Polycom Development otingo konyo joma mine e nyayo kwe, rito ler mar aluora kod jiwo joma nyiri odag ngima maber. Mae twak mana bedo kode e chenro mar mine wacho. Machiegni e chenro moro kendo mar mine wacho. Mine wacho kawuono wuok e studio kendo bire kar dak ni ma Kibra kumodwa go mbaka kod miyo mabedo kauting mar konyo nyithindo manyiri kanyakla kod joma mine e yore mopogore opogore. Warom kode. Jen. Oya ore. Ero kamana ina. Ero kamano kwa waka. Ero kamano maduong'. Ing'eni josebedo ka penjore mathoth ni to Jen Anyango en ng'a? Ang'o mitimo kae? Kibra kae. An Jen Anyango. Anyanya kach. Dala moro ni Ramogi. To an min jokarachuonyo kanyo per. Koro kar kae ratiyo gi nyithindo manyiri gi joma mine. Apuonjo nyithindo mondo giherre. Ng'amo herore ritore maber. Ok oyie mondo ng'at machielo nyise ni jaber, itimori nade mondo tugi pachi. Joma mine be apuonjo mondo bed gi kwe. Waluongo ni wa promote positive ethnicity. Wawacho ni wae kabinde mopogore opogore kaka jo Kenya, lakini waherre kendo wapuonjre dak wang' achiel. Ang'o miyo ni neno ni koro ipuonje nyithindo manyiri mondo giherre, joma mine mondo koro otiek weche mag tulo? Nitie nyathi ma nyako mana ang'eyo ma jahigni 11. Nyathini ne nigo siep gi dichuo ma jahigni 39.
Koro ema nachako kelo nyithindo wang' achiel mondo gipuonjre herore, nikech mondo nyathi ne bed ni timo gima kama kama, manyiso ni nyathi nitiere gimoro manorem e ngimane. Koro ka nago mbaka gi nyathini, to nayudo ni nyathini ne oonge jomoparo nohere. Koro ng'ama noparo nohere ne en mana ng'ama dichuo nieri. Mane manomiyo ma otimore. Kato ne koro joma mine weche mag lweny miwuoyegi. Emine tulo ng'eny ga Kibira. Kibira wagore ne gimoro amora. Koro nwaneno ni kaka joma mine ber mondo wapuonjre ng'iyo kaka wadak wang' achiel, wapuonjre ni wae kabinde mopogore opogore, lakini wapuonjre herore kendo tiyo kaka oganda. Jen Kibra kendi itiyo kod joma mine kanyakla kod nyithindo manyiri. En tich mane maduong' ma bende timo kodgi? Mine e Kibira ka gin joma tiyo matek. Gin joma chiewo gokinyi, ma en lere machike, piny chiegni ru, to wuok odhi ma timo tijege. Kendo koduogo to duogo mani koro joma kalo tin, manyiso ni sama piny ber samoro duogo kata na pas saa 4 mar otieno. Manyiso ni onge thuolo mar ng'iyo ngima mar nyathine manyako. Nyathi manyako ni ema chalo minot. Ochiewo gokinyi, oloso ni jowete gi chai kadhi skul, ohakikisha ni jowete ne orwakore maber kadhi skul, ka ang' oduogo, ong'iyo ni gidwa chamo ang'o. Koro en ngima matek sana gi nyithindo manyiri. To emomiyo koro waneno ni kaber to wago gi nyithindo giri mbaka mondo ngima mokale sani, one ni ngima ni tok mara. Koro mondo kata gimotimo, to timo ka en thuolo kohero, ok otim koluor. Kato kendo ng'e ni ngima mabiro mara nyaka tine mateke ka bi ayude. Tich ma wan watiyo en wapuonjo nyathi manyako ni iri ni ok en ngima ni kendi, to en ngima ni gi mamani, en ngima ni gowadu, en ngima ni gi jok midak go duto te. Koro ber ka sami ipuonjo, isepuonjori, tidhi ir joma moko giri gin bende ipuonjogi. To be wan gi program mar jowuoyi bende, ok waweyo gi oko. Tadiera makende en nyithindo manyiri be inyuolo pile, to be gidongo pile. Koro kwa wuondore ni nitiere mosedhi maber, to maybe gin jok mosebedo nyiri madongo kaka koro in kama eri, to jalubangi matin chande. Koro yes, ber mondo wajipanga e yo manyaka nyithindo ma jowuoyi wakelo e mbaka nieri, lakini be kik wiwa wil ni nyithindo inyuolo pile, nyithindo nitiere ka gintiere stage mopogore opogore. En wach malich ahinya, ni ng'enyne sama imanyo gima rach moloyo to gima ok timre e yo maber ahinya tibiro Kibira. And adiera nyithindwa Kibira iwaluongo ni democratic city. Manyiso ni ok wan ok waling ka gima rach timore. Ka gima rach timore to wawuok oko kendo wanyiso jopiny ni ok wamor. Koro ok rach. Biro menyo gimwatimo ber, lakini ber ka ubiro neno gimwatimo maber gi gimwatimo marach bende. Gik mwatimo mamoko go ero kwa manyo haki marwa to en our democratic right. Onge makosa mwatimo kata achiel. Mine wuoyo gi dwol achiel. Kata sani eri neno ka samoro wabedo gi tungni matindo tindo mwabedo go dondi matindo tindo mwabedo go, lakini wang'e ni wan gi dwol ang'owa, wan gi dwol achiel kaka joma mine mantiere Kibira. Waketo wach mar pogruok mar ukabila kando kendo wariwo dhowa kaka ji achiel. An king'iyo to nitiere awards mang'eny mantiere go, to kendo king'iyo to nitiere kuonde ma sani luongowa mondo wawach gima dhi mbele ei Kibira. Kendo wasepuonjore kaka mine ma Kibira ni tinde ok walalamika, tinde watero wechewa ma wan go e mesa kama ji goe mbaka. To wan wawegi sama wadhi e mesa ni to wapenjo ni tang'o mwadhi wuok go. Koro ok en aena ni wan wadhi noluongwa, oseluongwa moromo. Wabe tinde waluongo ji to kendo waterore platforms manyalo miyo winjo duondewa. Amor kabisa kawacho ni sani ire tie skunde 50. In fact skunde apply mondo wati kodgi, ok wamanygi. To kendo kuom joma mine iluonga meetings madongo dongo sana. Nitie meetings madhiega nyaka oko mar Kenya. In fact, awacho ni an a grassroots woman operating globally. Manyiso ni oko kucho chone kidhie kiluongo nyinga to ji ong'eya, to kendo dala ka iribe ji otimana ne ji ong'eya, to kan kenda. Nitie mine mang'eny sana, masani iri iluongo, manyiso ni waluongo ni wabe wan experts e weche mag gik moko madhi mbele e community, ok wana jok madhi adhiya kaka jolwedo. Koro mano pogruok maduong' ma wan go. To kendo wanyalo wacho wechewa, wang'e ni kwa dhir ng'a, to wadhi kwayo ang'o, kata wadhi gomba kamane. Ok wadhi adhiya ni ng'ano luongo wani wadhi. Project maduong' mogik waluongo ni talking boxes. Boxes gi gin boxes mwadhi to wakete school, to waloro gi wabiro gi kifungu, to wawuoyo gi nyithindo ni wach moro amora ma in go e chunyi, ndike otas kete ei box cha. Ka to wa organize, wadhi wa collect gika kande, to wasomo, to wa organize nyithindo forums, kwa based on gima gindikonwa. Ing'e ni ng'eny na joma dongo paro ni ging'e pach nyithindo. Emomiyo ng'eny ji winjo ka wacho ni nyithindo dwaro pads, nyithindo dwaro ang'o, nyithindo bedo raped, nyithindo timo nade. Lakini adiera makende ni kok iwuoyo gi nyathi,
to kinyange pache emomiyo watiyo gi talking box nieri. Sani wan e skunde 50 kendo organization makonyowa iluongo ni UNFPA. Miwacho wach mar talking box ni ahinya sami wacho ni talking box lokruok mane kata weche mage mabende uyudo mathuth ka nyithindo wacho e barupe mabende gindiko e boxes gi. Wach talking boxes osegonyo gik mang'eny sana. Kata na chweto michwado go nyithindo skul. Ing'eni japuonj kadwa chwado nyathi to iwacho gani ka nyathi manyako irido lawe mondi ko winj boka ni maber donge. Nyathi manyako man gi pad kirido lawe kamano donge kuodo wiye ke samoro pad dhi neno. Koro gini kipimo ne japuonj to japuonj understand. Ong'eni kata ka nyaka gi chweti nikech chweto to sheria wacho ni kikwa chweti. To pod wa transition pole ka wawe completely. Koro japuonj understand ni nyithindo manyiri ok chwada aoyaye kendo ber malicho sekelo lokruok mang'eny e kind jopuonje gi nyithindo. To kata comments moko ma jopuonj samoro comment tu moloyo to kaluowa iyudo ka japuonj nyathi kata karingo nyathi manyako mathunde osechako biro ni nyako chak rwako kijuku thundigo chwadore ahinya en oweno wuoyo gi nyathi. To gimo wacho ne nyathi cha en gima affect nyathi kabisa. Makoro nyathi ng'ato kata ng'iye mana kaka kore ng'iyani to paro mani yawa ng'ani ng'iyo mana thunda madongo giri. Koro nyathi ok concentrate e yo makare. Koro kwa bedo gi conversations gi jopuonje gi kata na jonyuol weche ma giwacho ne nyithindo. Nitie weche moko giwacho ma gin gi paro ni tindo en oweno guide nyathi. Kara en gima donje pach nyathi kendo wuok e pach nyathi bedo matek. Koro gini osekonyowa seriously. Nitiere waloso pads mag nyithindo manyiri gik mapamba ma nyithindo konyore go seche ma gintiere malo gineno malo. Mano waloso kar kaeri ebe ne wayudo ni en shida maduong' sana ma nyithindo nigo. To mano be samoro en nyathi modak gi janyuol ne ok ni thuolo. To mana kaka wacho ni kibira ka wadich wowuok ogwen waduogo chunyo en menyo koro waonge thuolo mar gomba ka gi nyithindo. Koro nyithindo ng'eny ne thagore seriously. Samoro be yuto tin ipenjori to ti ang'eyo mogo to ti ang'eyo ang'o pad. Koro nwayudo dona mano konyowa set up a small factory. Koro waloso pads wa kiwegi kendo wamiyo nyithindo kendo en mor maduong' ahinya. Giko dwe ka giko dwe nyithindo biro omo pads waluongo gi ni emergency pads. Manyiso ni watiyo gi skunde giri mondo wabed gi pad bank within the schools. Maka nyathi nigi shida to dhi adhiya to timang'owa okawo. Wan gi schools emergency pads wamiyo mana partner schools magwa magin skunde 50 gieri. But nyathi moro amora manyako kibira ka modonjo ofis ni kadwaro pad ok tame. Gima nyalo nyiso riwruoge matiyo en ni nyaka watiuru kaka osiepe. Kik watiuru kaka rivals. Nikech rivalry ng'eny kabisa e development world kaka to tich ng'eny ng'ata achiel ok nyal tieko tich. Tinyalo mapuonjori ir nyawadu. Amor sana gi organizations ma wan go kibira kaeri nikech gisefwenyo ni ji nyaka ti mana wang' achiel. Nitie model mwatiyogo waluongo ni the cross model mar musalaba. Koro wachalo gima wan e diere kacha. Kwa dhi bathe koni to watiyo gi organizations mopogore opogore. Manyiso ni wa acknowledge ni ok wan kendwa ma wan e pap. To wang'iyo to wanyalo tiyo nade gi joma mokogi. Kwa dhi piny to wang'iyo community mwa serve nieri. Nyithindo manyiri gi mine manie community. Wapenjore to ng'ani osekelo negi ang'o to ng'ani osekelo negi ang'o mondo kik wa duplicate. Kwa dhi malo to wang'iyo institutions madongo gi donors kaka the UN kaka organizations madongo dongo mantiere go kata na sirikal gibe gin malo kanyo jok mapitisha chik. Koro mano ero miyo ng'ata wa value contribution kendo watiyo kodgi gi hera gi kwe. Kuom tich ma bende setimo kendie ntiere ber ma bende seneno kendo modhuro bende ntiere pek ma isekale. Gin pek mage to ere kaka isekelo kata bende isekonyo mondo pek gi obed ber. Pek makale mogik kibira kaeri to bok kata kibira kende kata nagi familia nagi ng'eny wede ni ji paro ni romo. Ng'eny ji paro ni in gi pesa nikech gineni kage kacha. Tadiera makende en ni tich ok en about pesa, tich en about change midwa neno in your community. Koro mago gin samoro be nitie jok ma samoro kibedo gi meeting to giparo ng'ane ni onego be ni miyowa pesa maber, onego be nogonyowa. To migonyo gogo onge, kata na jok machiwo pesa mondo ji otigo, emok mi ji migonyo go ji. Koro ok en tich mayot ahinya. Gima wan go shida ma wan go maduong' ahinya kendo kar ni ji te dwaro ni mondo ti kod nikech tijwa ber, mano en demonstration ni tijwa ber. To kinya tiyo gi ji te.
Kato begi an kaka Jane, nitie seche ma koro teko dok piny, ok inyal ringo kagi kacha. Ka ndalo mana anyalo ringo mana anya bedo gi mine kata na 500 kata na 1000 gi bathe, wabet piny wawer cha. Sani okalo. Koro nitie jok moko wacho ni kwana ng'a time, kwani tindo sungore nuone nikech chopo malo kucha. Tadiera makende en mani gimoro amora nigi ndalone. Nitie ndalo ma in hyper e ringo cha, nitie ndalo ma in hyper kore wuoyo kibet piny, nitie ndalo ma be kore beti neno magi wagi konyo mana ji gi paro. Asementa ji moromo kendo I'm very proud of that. Ing'eni ng'enyne iwacho ni jok mochako gimoro ok dwa weyo. An ayie weyo kendo aweyo gi hera nikech ang'e ni nitie gima asechiwo kacha cha. To joma tindo be kiloro negi kok imiyo gi thuolo to tiende ni nitie ideas mabecho becho mitimo nade miumo. Iluongo ni innovations. Ideas magin go mabecho becho ka in itimo nade sa press mari ma dialogue ne samoro osekalo imepitwa na wakati kech sani ji digital donge an achako kapok ji obedo digital. Koro sama loro ne the digital world cha tiende na athiro organization. Itiyo gi joma tindo to ibende owach ni ing'a maduong' samoro iwacho ni nitiere kaka generation gap. Paro mar joma tindo gi paro mar joma dongo kelo pogruok matin. Ere kaka iketo gi mondo koro pachu duto bi kanyakla? Paro mar joma tindo ber, to joma tindo be nyaka yie ni nitie timbe ma joma dongo setimo mabeyo makelo lokruok. Kigoye gi hera, kipime gi hera kaka wapimo ni, to wanyadhi mabor malich. Joma tindo nyaka ng'e ni nitie gima osetim kapok ne gibiro. To ka gichaka magiweni gine maging'eyo to tiende ni makosa mane wasetimo kate gin gidhi repeat gi. To ka gitudore kodwa monyisogi ni yawa wan wachako kama to kuonde ma kama emane wakiere to kama emane ok otimore maber to manyiso ni gichako gi kama waweyogo to mane kwa dhi songo mbele. Koro emomiyo an mbaka ago gi nyithindogi amiyo gi thuolo mondo ayie ni nitie gik ma ging'eyo ma an akia. To gibe giyie ni nitie gik mang'eyo ma gin gikia. Koro waromo e diere kacha chande to gin gidhi mbele nikech ka gidhi mbele bing'e ni giringo matek moloya. Koro an ayie ni gidhi mbele. Ok alawgi, awuotho mos ka gichopo kuchre mapenjo madhe pod nitie chien kanyo. Wamakre wadhi mbele to wawuotho mana gi hera. Ber malich en wuoth mamit. Koro wak knowledge ni nyithindo manyiri gi nitiere mong'eyo, nyithindo matindo gi nitie gima ging'eyo to gibe ging'e ma nitie gik mwang'eyo mosepitia. Samoro wawito wisdom mang'eny malich kuom joma dongo kech waparo ni gin outdated. Erokamano ahinya Jane kuom yudo thuolo mar bedo kodwa kendo loso kod odiechieng' ma kawuono. Janenowa mano Kanyiro Jane Anyango ma bende osebedo kata tiyo kod mine kanyakla kod joma nyiri e kar dak ma Kibra, to bende kako wacho ok en Kibra kende, en piny mangima. Lokruok motimo Kibra kendie timore e pinje mangima. Mano ene ma bende ne wawuoyo kode e chenro ma kawuono mano mar mine wacho. Nyaka odiechieng' machielo, nyinga Jailieta. Machiegni kendo riwruok mar piny mangima mochung'ne weche alwora mano UNEP lero pek mar mano jwala ka tan milion 40 mag jwala iloso e piny mangima higa ka higa. Kako ganda tiyo kod jwala miyo taka mag jwala lak higa ka higa. Kako ganda tiyo kod jwala miyo taka mag jwala lak kendo chido alwora. Otieno ma kawuono wamanyo ni grup mar rowere makoro loko taka mwandu. Wewe lidhni ane matin e yo machalo kamae. Taka mar jwala chido kendo thung'o alwora. Omiyo jende moko Kibra ni e ng'wech mar choko taka go. Waluoro ka wakwanyo gi kanyakla kamoro amora mwadhiye, wadhi ka watimo ler ka wakwanyo gi giduto. Giloso kombe kod chupa mag jwala. 3 sita wauso siling 15,000. Ka chupa loso kom, wi chupa mino tol. To waloso go tol marabora. Kendo inya tuyo kata kode osigo. Yud mathoth kawuono saa 1 kod saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Jopur niang' kod jotich e kambi rego sukari mamuroni ogolo ng'ur e wi telo mar kambino ka gidwaro piny owacho onon chenro mage. Jokanyo monywando nyaka jodak malurano
Koro dwaro ni jatend piny owacho William Ruto kokale migawo mar pur mondo oneni Muhoroni Sugar Company oyudo telo motegno ma ok ni isiki chwale e lwet jotelo matayo tijegi e yor kojolo kinde ka kinde. Giwacho ni chiero teko mar dongruok ma kambino nyalo kelo ne oganda biro chakore kendo sirore mana ka kambino oyudo telo makare. Omiyo wakwayo ni samua uweni wamiyo sirikal ndalo 7 mondo ogol Muhoroni Sugar e receivership status mondo mi Muhoroni Sugar managing director uyego mondo mi Muhoroni Sugar managing director to gi board of management mabro konyo managing director tayo kambi wane uyego. Mar ariyo wadwa kwayo the government mondo mi ochul gope mag jotich mose accumulate for dweche 37. Higni sani 20 ka wan ok wane msara e kambini. Nyithindwa wakwamoge e udi. Ok wanyal chamo msara. Rego to arego, pesa waloso to pesa wakia kuma dhiye. Wakwayo mondo President Ruto ne wach Muhoroni mondo Muhoroni ogoli receive kel ng'at manyalo riembo kambi e yo malong'o. Wa depend on Muhoroni Sugar kendo mane backbone ma Muhoroni. Mane gimwa chamo kendo jotich duto te man Muhoroni ogeno kuom Muhoroni Sugar. Wakwayo management mantiere gilok pachgi kok ginyal loko to giwe thuolo ne joma moko manyalo tiyo. Gima koro timore ni omiyo ohala mang'eny koro iloro. Nikech jogi koro kobiro do gidwa timo ohala, gin jowa ma kastembewa e welni wagi. To ginyalo mana kawo gik moko gowi. To ng'eyo ok wanyal riembogi nikech gin ema wategemeagi. Omiyo wakwayo management manitie. Chul jogi msachgi mondo gichulwa gopewa mondo Muhoroni odhi mbele. Sama wawueni jowa mang'eny matimo ohala koro wuok dhi e kaunti mamoko nikech gima timore kaeni. Jogo modak gi ng'ol e kaunti ma Siaya noyudo thuolo mar nyiso chia, chir kod mich magi e nyasi manobagi e gweng' ma Mbaga, kaunti ma Siaya. Kaka Diana Olonde lero, oganda go noyudo thuolo mar nyiso talanta gi, ka thoth gi bende noyudo chiro ne mwandu magiloso giwegi. Gweng' ma Mbaga norwako welo makende. Joma gi ng'ol nobago nyasi manyiso talanta magi e kar romo ma Mbaga Social Hall. Mesano chacho getigo, doli, okapu e kind mwandu mamoko malombo wang'. Eyot, sunga kod nyadhi nonyuako nyithindo kod jomadongo. Wahia ne nyono kod chir, ma ok gideo wang', kata kit ng'ol magin godo. Meresa Atieno nochopo manyiso chia mare kuoyo lewni mag usi. Atieno poyo thuolo makamae, mar uso mwandu ma oloso. Kipwa busy command mondo kik wapare ene wapar mang'eny kendo konyowa nini wanyalo yudo kwa uso wanyalo nyiewogo the materials moko. Wacho ni othoro timo ohala e yor mbui kaluwore kod ng'ol mar ocho wuodhene. Wauso online kata seche moko nini gweng' ka ng'ato ng'eyo wadu kwasego picha to wanyalo uso e Facebook gini social media. Kata kamano Atieno wacho ni ng'eny ji pok ofwenyo ber gigo molos gi lwedo mamono gi uso makare. Chiro pod en shida nikech jok moko pok ong'eyo kaka ber gik machweyogi gin ginanana ni gigusi tigo gini pok ging'eyo bergi. Tineno ki nini ogudu kinyiewo dhi tek long' durable ok en ni ati alato opek ne koyo. Margaret Okech ma en jakanye riwruok mar Friends of Siaya kendo jakedo ne ratich jogo ma ong'ol oyango mor mare e loso nyasi makama kojiwo jonyuol mondo ket nyithigi thuolo mar fwenyo talanta gi chon. Joman gi ng'ol nyalo timo gik mang'eny kako nyise exhibition ka makoro adwani mondo akwa jonyuol ma kata tero nyithinde e skul onego tem matek mondo giket nyithindo mondo tim gik mopogre opogre nikech talanta mar nyathi okinyal ng'eyo. Koro kikwa bed gi nyithindo kata ni wapando nyithiwa ni koro nyathi nigi ng'ol onge gima nyathi nyalo timo.
Bende kwayo jomong'ol mondo ndikre gi riwruoge mopogore opogore kendo wuog oko ka nyasi ma kamagi ochopo machiegni kodgi. Dajiw ni ka in ng'ama nigi ng'ol, idonje group mopogre opogre, kik ibed kendi. Nikech kisedonje group ekinyalo yudo konyruok kata inyalo ng'eyo giminyalo timo e ngimani. Nyasi ma kamagi geto jiwo chiwa ma jok mong'ol kendo konyogi yaro thuolo mag yuto. Atieno kod joma moko mane ochopo nyasi ni nigi geno ma yudo thuolo machielo ma nyisruok mondo gidongre kaka oganda mamoko. Diana Ulonde, Ramogi TV. Ten County ma Kisii osingo mar dhi nyime kod tima pedha mar mwandu mag juala ma oko puodhi e county no, mano motelo ne nyasi mar dhialo odiochieng' rito alwora mibiro tim juma manyien. Jokedo ne rito alwora no timo ler e aoche mantiere county no kaka yo mar kedo gi midhiero mar chilo mag juala. Jodito ma Kisii bende ogolo siem mager ne johala kuom dhi nyime gi tiyo gi juala mane piny owacho okumo. Takago thoro lak kuonde ohala kendo wiyo aoche kanyakla kod odundu mabende keyo pitaka ahinya to e kinde mag koth. The question we have been grappling with is that where the paper bags, the plastic bags come from. You find that our region is very close to the border, and where we are, our brothers in Uganda, they are still using these polythene bags. So most of the polythene bags that we have in Kisii County come from Uganda. So we are urging, when the East African community sits, that we can all move together as a community, so that because whatever is hurting Uganda will hurt us as well. Climate change is all over. I think our theme for this year is solutions to plastic pollution, #beat plastic pollution. So we are still encouraging the public to be conscious of how they manage their waste. Let's observe the 3 R's, or actually there are more than 3. Let's recycle, let's reuse, let's refill, let's refuse. Even the manufacturing companies, we're encouraging them to even rethink of how they design their plastics so that at least we reduce plastic pollution. So another activity we are going to do in the course of the time is we are going to mount an operation in this town where we're going to impound all the plastic bags that have been sneaked into our business premises, so that we actually find a solution and end the menace of plastic bags. From the collection, I can tell the main observation is we have the disposable cups. They're the most rampant, followed by the single-use plastics. These are the water bottles. So I'm urging the community, the government, please, I think we need to rethink. Pod mane sigana mar juala ene juala pod kelo midhiero mathoth ne alwora kata obedo ni piny owacho ma Kenya nokumo tiyo kod jwendni ma ok nyal nuo mane higa 2017. Kaluwore kod riwruok mochung' ne weche alwora e piny mangima UNEP, juala maheo tan milion 400 iloso e piny mangima higa ka higa. Kata kamano, mana tamala 10 kende mag jwelni ema inuoyo tigodo. Ojende moko e kar dak ma Kibra, kaunti ma Nairobi, okawo ting' mar choko taka juala mabende gitiyo godo e loso mwandu kaka kombe. Kaka Ray Poro koro lero, oganda nyalo bet e kombe molos kod chupni mag juala kaka gin, kata ginyalo medo godhro mong'ere kaka cushions. E chuny kar dak ma Kibra, alwora ma Kuwinda, ojende ni Edward. Mwandu magimanyo en makende. Gikwanyo taka mag chupe juala ma oganda wito kuonde dak kod kuonde ohala. Taka ema ondikogi. E bwo mabul mar Kibarazani Youth Group, ojende 15 oriwore mar loso mwandu kowuok kuom taka. Waluoro ka wakwanyo gi kanyakla kamoro amora mwadhiye, wadhi ka watimo ler ka wakwanyo gi giduto. Ka gisechoko chupe mag juala, gidok kargi mar ohala kama giero e chupego.
Ka wasechopo go e workshop kae to koro wanyalo loso gimoro amora madwarre kuom plastic go. Chupego iyiero kendo iluoko, kaeto ituchogi kendo itweyogi kod waya kapok opang-gi e kido mar mwandu ma iloso. Kom ma ji adek nyalo bete kawo thuolo mar juma achiel loso kendo muonyo chupni madirom 1,500. Chupe ma kowe kalagre to chido mana alwora. Ka wasechopo kuom loso komni, kaka kom mar 2-seater ni, ma wauso siling 10,000. To ka wabire 3-seater, wauso siling 15,000. Ka wadugo 1-seater, to wauso siling 6,000. Ka chupa loso kom, wi chupa bende ywayo nengo. Rowerego tiyo kod wi chupe e mino tonde motegno ma gitiyo godo e ting'o kombego ne jonyiewo, ka tondego bende iuso ne jo ohala kod weg sikunde e kind oganda mamoko. Ka wasegolo gigi achiel kachiel ma gibed mang'eny kama koro wanyalo loso gimoro kata ka tol marabora, to koro wakwanyo rangi machalre. Ka waseyudo rangi kaka kata makwar kata maralum, to waloso go tol marabora. Makoro nya tiyo kata e skul, nya tiyo kamora mora ma nyithindo tuge, kamora mora midwa ni iti kode tolno ober kendo nya tuyo kata kode osigo kamora mora midhiye. Lony mar loko taka mwandu ok reme kombe kod tonde kende. Ojendegi bende loso mwandu mamoko mag dusruok kaka aguch maua. Mapok wapidho uso siling 800 flowers achiel. Ka en gi plant mora mora iye kanyo, to koro luwore gi plant ma in wuon idwaro. En tich lila, kata kamano onyago ne rowere gi yuto kendo konyo e reso alwora ma taka jwala osebedo kawiyo. Omiyo ojendegi kwayo sir mar yaro badgi kendo medo kit mwandu magiloso. Program kaka wadwa ni wadhi mbele, wadwa ni wayud kata recycling plant kama koro wanya timo gigi duto, ok en kata loso gini kende, kata kaka wanya rego chupani mondo lokre pieces matindo tindo mwanya loso go kata okombe kata besen kata ndoo. Rowerego bende othedho ndo maduong' mar choko taka ma gigeno keto e chuny boma ma Nairobi kaka ranyisi makare. Ndop takano omunyo chupe madirom 4,000. Moko kuom ojende matiyo kae ne othegore kod timbe maundu kendo oseyangegi e chenro mag bero alwora kaka mane oyangi kod jatend piny William Ruto e kaunti ma Nairobi. Gigeno ni singo jatend piny mar nywako ojende e chenro mag reso alwora biro chopo kare kendo medo gi yuto. Ging'eyo ni jakinda ema keyo kendo giketo sinani e tijgi maneno ni chan ok ochwalogi e timbe mamono kendo. Wadwa ni wandik rowere mang'eny kendo wamed tich, rowere oyud tich, wawere gi kuo, wawere gi gik mora mora maketho ngimawa, mondo wachak loso ngimawa e yo makare igni mabiro. Chal mar mwandu magiloso ywayo wang' ne jonyiewo koda ne jomakalo. Omiyo gitiyo kod thuolo makamano e jiwo oganda mondo owit taka e yo makare. Chutho, gimany yore mag chuogo tije mamoko ne taka mag jwala moloyo tho wito takago aoyaye. Ray Polo, Ramogi TV, Nairobi. Jijenge na shilingi 500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Jatelo mano biro kae nyoro, odwari warus kodi. Hera motwere kidi Lwanda omuoche kindo osiepe ariyo. Jiteng'i. Neno no kende ok nyal romo. Wange gi nyaka. Miriambo thinyore lela kendo kelo mirima kod lit. Anang'eni dongat maber kaka. Bende anyuola kod osiepe nyalo donjo e kindo osiepe ariyogi. Bedi. Eno kohera kata matin. Inyalo chopo kanya gi jal ma ihero kiling'ling'. Ne Suresh ni oko, ibende biwadhi. Ng'at mabo kendo Pragia, ng'ano nigi hawi. Kikiwe ma okineno sigana mar hera motwere mar kumkum bagia. Okanyal yudo yo manyalo wacho nigo ni aheri. Yud chenro mar kumkum bagia gidholuo sani koro e view sasa. Joluo cha pesa.
Jotown noduogo dala to giting'o kit oganda mag jo Nairobi. Karibu donge. Ne kaka Jotown chandore dala. Bwana, okanyal lumo mateka kuma jinga. Nyatiyo gi pesa na te bwana. Kik nyiero kod drama e tugo mar jo Nairobi Bai. Duok pijo Nairobi go. Duok idhi tuom piendo kumimo dhega piny. Ma en kidieny mar ariyo mar jo Nairobi Winam Cinema. Chieng' Jumapil, saa 1:45 otieno. Machiegni pau tuke tim mar Manchester City kawuono noloyo okombe margi mar ariyo e season ni bang' chwado Manchester United gonde 2-1 e final mar laro okombe mar FA. Manchester City noyudo gol mokwongo e dakika mokwongo kamokalo kuom Ike Gundogan. Manchester United noloyo dakika mar 31 kokalo kuom Bruno Fernandes e opich achoma tiela 12 eka Gundogan nomedo mar 2 ne Manchester